ber mar mondo mi kel tulo e kinde mang'anyo dhi mbele. Adwa narwaki twaka Tom Nduku, aneno ka isiki buonjo, nyalo bedo ni weche mawachore twak ma kama nyalo bedo ni mori. To bende winjo kanyo kaka Odoyo Owidi oloso ka bende koro en korka kore oseo opposition ni manyalo bedo ni ne ochwalo mach mar ng'anyo manotimore odiochieng' manyoro, nikech nyaka sani adiera ka ng'iyo bende nitiere manokwana nyaka sani wanyalo wacho ni nitiere dukni 26 mayudore kuonde mopogore opogore mane oturo odiochieng' manyoro, mano moriwo supermarkets kaachiel kod kata dukni mamoko e kaunti ma Nairobi kae. Nyalo bedo ni adiera kweth mapengo piny owacho ema ne nitiere kod lwedo mano mar chwalo mach mar ng'anyo mano waneno nyoro, waneno ka gik maricho mathoth notimore odiochieng' manyoro. Aopo no president ok winj wacho Odoyo. Kech ko winjo Odoyo to mano dhi lal kabisa. Odhi lal nade? Kabisa. Odhi lal nade? Kenya en achiel. Kenya mineno wantie ni en adi? En achiel. Koro kinya bero ni political divide madwa guide wa. Wanya kwa be na guided on principles are within the law. Kanitie makosa nyakwaranka kwa solve. Oganda manyoro wuoka gibiro from a process. Kenya neno Catherine Kech budget. In the same manner, manyoro be wanyalo wacho ni neno mar budget adiera. Nitie gik ma nene Kenya so achieve. Ma leadership ni nogolo oko. Iwinja. Nyocho waso chopo kama wan go free education, especially day school. Oonge sani. Bade no duogo njo piny kata jonyuol. Nyithindo mane ngo opportunity ma day school sani ok dhi. Gigo nyakwaranka kwa dwoko. This is a time for reasoning. Okay, point mar blame oganda moro. Blame Gashagwa nitie. Ane gimodo wacho kani is not the result of what I saw yesterday. Nikeche kanya neno Kalonzo irikowok. To gibreathe the fire do kanisa. To kagi akanyo they did not move beyond any other. Gin wege magede rengo makoro giponda. So it means no kwadwa concentrate kuom joka to adhi lal nikech gima jogo nyalo timo ne Kenya onge. Gima duong' warang ne problem mar Kenya na kanye. Problem mar Kenya ni jomatindo maonge opportunity to gifail ni jomatiyo marach. To area magiwacho magifuono maricho to bende jopiny bende neno. Nikech corruption pod no malo. To jomano corruption malo gi okwane katiji gitimo malongo. Koyao process ni kawuono wakelo process machieth. To kenena baden. Makoro kinyal tumo okinyal kata access. Kochopi wach masomo ena baden. Mo kinyal access. Koro gima duong' en ni president monego rang. Bende an go joma be adieri sirkand ni. To ka onge joma beyo. What can I do? Ama nyalo timo ka president. Apenji police manye wuotho gi jimerucha. Endo no ai polo. Kose bendo be na trend kiganjo kanyo moko. To kanyo somo bo ng'eni joka ng'eny moko nya control. Nyo decide wuotho go joka. Bo chopo kama convince joka bo gibedo nya kosiepe. Am told ni nyeo nya kasoda. Ama nyo tumre meru. It does not reflect what my brother is saying. Ngeche ni nitie kama nye reaction nitie. Nairobi nye ber. Nyaka sama nye process uchako mwochi. We were watching. Nyalo bedo ni ang'o mane omiyo polisi ochako bayo risasi, ang'o mano timore? Ing'eyo nitie system kaka ng'amo timo security. Emo mi apinyi ni nyalo bedo na ang'o mano timore ma polisi ochako bayo risasi. Ing'eyo ni jogi nyodi no yore. To nyogi wigi owil bypass. Bujogi owuotho bo chako neno gi bypass. Jogi nyodi no yore. To wigi owil ni nitie panyarut. Emi nena ka jiluoka. Gimodo Owidi nyaka ng'eni sani ji odak okuche jo central gi. Ng'engi nowe mieth gi bogero ute ji ti odaki. Jomodak kuno gin kabila wagi. Gin oganda moa oko emodaki ute ka. Koro sama giwuotho ka gibiro ogin oganda ma jo central kende. Gin nyako ganda wa gin nyithiwa, colleges are everywhere. Iwinja. Colleges are everywhere. Kama no statistics maboka let him take it. Anoko Odoyo Owidi nyiero nyalo bedo ni nitiere kod wach mowacho bo bedo ko wacho. Let him take that. Mano gima ngisi gima factual. Kidhi sani nyaka area mane nitie kawago tinde nitie ute ma jodaki. Iwinjo colleges kata jogi kigero
kir nango sani nyocha wuothi gweng' moro central onge kata skunde ma wan go e piny luo nikech inyalo ka skul achiel nitie to bor tinyalo ka wan thuru wantie location achiel gi skund ang'wen nikech en jok education is not their priority iwinja kopone nitie tinwang' ka jowa man kuno to jowa mopango utegi emomiyo wacho ni kik wa misinform government gini en gir central mano wabro miyo sirikal nindo on something monego gisolve omiyo kirango gima nyotimore nyoro en nyobiro nikech gimoro kamoro nyaka bed gi agenda to nyaka jirang to ang'o makelo gini agenda manyoro to nen mane agenda manye giwacho nye ni gidhi remember jogi manonegi to bende ne mano timore adiera mae nyoko otimore nikech wan kanye ji odhi lemo to yore manye gi kwano ok nye gi nwang'o control nikech en jonyuol be manye okwayo rusaka nye kong'eyo joma nye gi invite iwinja nikech nyok onge wuoyo bong'e ni ng'ano ng'ama biro to mano bet nang'o police nikech police none obe nosowuotho bong'eyo ne adier gini en gima kare kose en gima mriambo and that's why ibro nwang'o ka Jameru Chanas come out as a star